Chakruok nyaka gikone mathoth ma waikoni nyinga en George Bati. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya wacho ni wach duoko chien pek mar ngima ne jo Kenya ema dhi telo e twak margi kod Kenya Kwanza. E twak ma gichiwo okinyi ma kawuono, giwacho ni romo mekgi e bombe ok gin dhi nyime kod ng'anyo kaka jomoko osebedo ka lieko. Gimedo ni Makau Mutua kod Jeremiah Kioni ema dhi telo ne twagno ka Paul Mwangi dhi bedo kaka jagoro ka giwacho ni giikore ne twak ma uyanga. Azimio bende ogwelo okil Kamaloka Paul Mwangi kaka achiel kuom jogoro mar komitino. Achiel kuom jakoma mar komitino Otiende Amolo oramo ni kit twak ma gichano donjoe kod Kenya Kwanza en twak ma nyaka nywand pach jopiny kod jomoko ma ok jobura kendgi. That will result in meaningful change in the lives of the people of Kenya. We will give every effort to find answers to the four main issues as framed by the coalition, namely a reduction in the cost of unga, electricity and fuel, forensic audit of the IEBC servers, bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for democracy and party discipline.